dhi nyime kendo watieko ge twak mabende wadebedo kaka warango en ikruok ne loro sikul kata koro ka oselor sikunde to gichalo nade. Okinyi ma kawuono wabedo kaka taya nyiga Cleophas Luoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka Chisango to nitiere kae gi welo mabende adhi miyo thuolo mondo mi angi gimoswa okinyi ma kawuono to anya kwachako twak ang wadonja kacha tir mana ka wantiere kodgi kanya kwar mokeo jwang machiegni koda ka ntiere gi wendo Morino Kal, jalonyo weche mag somo, erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar biro e Ramogi TV okinyi ma kawuono. An bende adwoko erokamano, kendo kaka pile ahero jothurwa, amosogi kendo arwakogi e twak. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo. Machielo bende nyalo Ramogi jogo mantie kod Richard Moth, mabende en jalonyo weche mag somo, wan kod e studio kae tielo machielo kendo oyawore kendo machiegni. Erokamano kuom yudo thuolo mar biro e Ramogi TV kawuono. Erokamano ahinya. An bende adwoko erokamano ne jowinjo mag Ramogi gi jogo ma ok jonagi ma bende luwo chenro mar Ramogi gi riwre kodwa duto mondo watwak kanyakla. Erokamano ahinya. Mana ka mwadarango kar kae weche mag nyithindo e kinde ma giloro sikul kendo sani gine moko jopo dala moseloro koloro e kinde matiende sani ten ikruok mag kamae en tama nochako gi chochni mathoth motie koth mar pioula ane gi michi mopogore opogore machiegni ka weche mag ng'anyo rocho kaka jogo mane dhi skul ne dhi e sikul kod jok mane boarding to ne dhi nyime kod chenro mopogore opogore. Tamar ariyo morumo ni Morino Kal digete pim machal nade nochal nade? Duto te Cleophas anyalo mana gone Nyasaye erokamano nikech you can imagine ni kaka tam ne weche ne ng'enyie kabisa kaka isepimo floods, economy kata chando mar pesa mondo mi oganda ma Kenya tim magi macha nyithinde skul ne ok obedo mayot ahinya. Tineno ka Nyasaye osetimo maber ma owuotho kodwa ma kendo koro wachopo kama koro wawacho ni tam tuo orumo nyithindwa loro. Koro an duto te anyalo mana gone Nyasaye erokamano ni osetimore maber kata maricho ma bende osebetie go eko. Wawacho pile pile e oganda ma e piny mangima ni Nyasaye ber seche duto to seche duto te Nyasaye pod ber. Koro an aneno mana ber mar Nyasaye. Erokamano ahinya. Richard Moth, koro ka kori nochal nade tam ariyo ma koro rumo ni? Erokamano kuom penjo makama. Kirange yore mag somo ang' nariwra gi nyawadwa mokwongo en goyo ne Nyasaye erokamano nikech osepando nyithindo minyaka koro thuolo romo. Moko loro jumani, moko bende dala, lakini kwang'iyo in terms of learning outcomes mag nyithindo ma mano e dang' awach ni msingi maduong' mar somo chochni nikech kirango mane ofula ng'eny nyithindo thothgi ne ok odhi skul manyisore nitiere contact hours mane gi miss. Aya mane ng'anyo nitiere moromo ni nitiere odiochienge ariyo e juma mane nyithindo ok nyal dhi ga skul, mano chieng' Tuesday koda Thursday. Koro ibiro yudo ka yore mag somo bagni kata beni gitieko the calendar kaka ministry ogine ochano, lakini in terms of realization mag specific learning outcomes kaka curriculum design specify to nitiere ng'ikruok matin. Eren machalo kamae onego bed ni buge yo machal nade nikech iwacho ni ero jogo mantiere boarding school lepono yudo quality ka erango gi jogo mane sombgi rochore ahinya e kindegi mane ng'anyo dhi mbele ndalo ariyo mag juma mane ng'anyo otimore kone mopogore ma pacho kae. Okay, e yor mar buge nitiere a number of things minyal tim. Mondo mi ma obed realized dwaro ni migawo mar somo nyalo wuok koda chenro mopogre opogre. E thuolo ma nyithindo sani dhi bedo e rusa takriban jumbe 3 ka gidhi bedo pacho, inyalo losnegi chenro moko matin kata obed mana 3 hours in a day ma temo puonjogi e yore machal kamano. E yo machielo jopuonje nyalo miyo nyithindo extended learning activities machon iluongo ga ni homework mondo mi ka gidhi godo pacho to koro ginyalo temo jogo ma temo jiwore
e yore mane nitiere ng'ikruok. Then ka skul oyepo, week mokwongo thothne kaka skul nyithindo resume ga to onge ga serious learning moro, koro jopuonje nyalo dedicate thuolo gi kanyo mondo mi gitem jogo machalo timo catch up gi revision gi nyithindo gi e yore mane gi miss. Yeah. To kanyo bende Morino kala keli e twak en kinde miwacho ni kinde mathoth oyudo ka jopuonjre owito thuolo gi mag somo kaluwore kod chenro matimore mabedo osekelo koko e pacho ka e kinde mana mokalo. Ne nitie ka kod jogo mane nitiere e day school kata jogo madhi e sikul to duogo pacho, nochal nade e tam mar ariyo ni? Ing'e ni Cleophas, nitie gima ne obwoga to seche moko iwacho ga ni some things are blessings in disguise, yani gweth mopondo. Inya paro ka mokalo kanyo kane Presidential Working Force mane ogolo report mar education cha nowacho ni subjects mag nyithindo mondo bed reduced. To ne rachnwa kabisa nikech ing'e ni nitiere gik mane wang'iyogo tiyudo ka karamae ne en gima ne ber gi seche makoro ne wantiere nieri nikech on Monday ne antiere school to I was also worried about issues mani nyithindo ne oko catch up nikech nitiere so many days ma in out of school back and forth. To japuonj nyisa ni in fact wan watieko syllabus. Apenje ni how? What about these days? Nikech for you to tell me ni tieko program kaka nonego beni bet to days gi kito no ne ng'anyo kata chenro gik mane nitiere mane chocho somo giki ne nyalo miyo nokitie gi obet nadi. To nyisa ni it is because of the reduction mar number of subjects mane onego beni gitimo. Ma onyisa ni koro mano ne miyo gi tich mayot mondo minegi cover up piyo piyo. The only challenge mane nyalo betie momiyo ok ne ginyal mane nyalo betie mane miyo maybe these things ok nodhi maber ahinya apart from bedo ni ne gitieko syllabus ne en koso resources ma itiyo godo. Nikech ing'e ni CBC kachacha as much as iseketo design ma onego bedni syllabus monego bedni nyithindo cover, to most of these things nyaka bende timgi practically. Koro chochni ne bedo nigi kar practicals kachacha nikech iyudo ka kanyo we are blaming the government, pesa ma capitation mitero samoro late, samoro bende a whole time okadho kotere. Mane gima koro ne mono gi miyo making sure ni gigi otimore kaka nonego bende gitimo. But as far as time is concerned, ne giwacho ni they were able to manage gi the number of subjects mane manomigi yeri. Koro giyudo kaka ne gi condense piyo piyo. Gin bende ka gitemo mondo gi adapt to the situation kata changes mane bete nikech floods, mane bete nikech achacha ni disasters in general. Yes. E budget ma higani ma bende achiel kugo mosekelo koko Richard, kirange achiel kachiel en gino ma osekelo paro mopogore ahinya. Iwacho ni bang' kwedo paro mar chik mar omenda mano Finance Bill 2024 mowite oko, oketo cuts kata duok piny budgets mopogore opogore ngir mopogore opogore. E budget mano mar somo mano ma pacho kae mano yudo kwan mamalo, iwacho ni kanyo kama ne nitiere kanyo kata kobed bilion 100 gi wiye ka beni mane madhi bedo kanyo kata king'ade kata kama nitiere kanyo ochopo yo machal nade nikech mano kata higa mokalo ikomenda mokalo kwan mamalo ahinya mar budget nomi weche gi mag somo. Sani ka warango pogruok manyalo bedo ni nitie mag ndiko jopuonje, mago mag tayo chenro mag somo opogore opogore. Ka sani nitie appropriation bill makoro dhi bedo kacha ka itwake kawuono e od bura. Duoko piny budget mar somo kata we kama ne nitiere onego beni range wa machal nade gi jogo mane sekta mar somo. Pero kamano yiena mondo awach ni somo ema bedo kaka the engine mar a nation kata country. Ka workforce mar piny obedo fully trained gi the right workforce, to ibiro yudo ka en piny madhi dongore e pinje mabiro. To kirango Kenya, wasebedo gi ng'ikruok e yore mag planning in terms of education. Nikech yudo ka allocation michiwo mondo miyo support educational programs mag nyithindo
iduoko ga piny. Samoro iyudo ka en allocation moketi to ka ji dhi e revision tiyudo ka nitiere budget cuts migole wiye ka. Koro samitimo budget cut, there are a number of things ma different stakeholders to decision makers owinjo be ni understand. Mondo mi provide quality education, nitiere a number of things. Inyalo provide stationery, inyalo provide resources machalo textbooks, to kionge adequate personnel, tidhi run at a loss. Koro jopuonje owinjo bet sufficient enough mondo mi or provide quality education. Kirango the context mar competence based curriculum kaka Nyawado osewacho, CBC dwa pogre gi 844 mane wantiere chon, nimar kosepuonji theory to idwaro ni kaw theory ni tikete into practice. Koro ibro yudo ka sama ntiere budget cut to nyisore ni gik mowinjo nyithindo tim in practice koro gisomo theory. Adwara mi kaka mfano achiel, nitiere content mar jo grade 7 mar integrated science oromo be ni gitimo learn about types mag separation mag mixture. To separation mag mixtures gipogre, ntie decantation, solid extraction, sublimation and all this. Magi makata ko puonji word min gidhogi to morni amora kayamo. En gima nyaka ikaw iso a given solute gine a test tube michwak gi Bunsen burner mine ko wuok. Koro iyudo ka nyithindo madhi ma jonyuol gi bet nyalo chukre mondo terge private kuma resources ntiere, nyithindo gi yudo practical experience about what is happening. Kirango kata Bunsen burner kipuonjo gi ging'eyo ni kaloro airjet to gini wuok luminous, kaweye to wuok na luminous. To ini nyathi ma janyuolni onge yuto moromo oteri e public school, isomo luminous gi luminous theoretically. Koro kopo ni idhi yudo ma koro udwa time practical kata koro en penj, ok inyal achieve the same target. Mabende nyalo bedo ni Morino Kal wan gi kidienje mane sikul lony nitiere mag jopuonj, nitiere rem mabiro e sikunde gi mamiyo gi yudo chope o makare. E pinje mamoko moselony ji ranga yenya mondo mi otere nyithindo e sikunde mag sirkal nikech kanyo migero nitie resources mathoth mag ji giwegi ji jwango dibedi mane gima timre mopogore e pacho kae tinyalo loke yo machan nikech koro sani giloro giduogo kone jok mane gisomo e private, jok mane somo e public orado ka gintiere dala kata mbaka magigo chal koso mbaka gipogore wapo dikirani mbaka gi ok nyal chalore Cleophas nikech nyathi ma e private no neno gigi practically. Ing'eni koro samodwa pimo gigi kata ne nyathi moro ma giromo godo awach ni kolor kama samoro itero nyithindo dala. In kata mana Lokichogio Turkana giri kuchuchu. Nyathi gik miwacho gi ng'eni mor ne amora nikech owanda ni to mai to work from which part of the nation. But mano koro brings me to this very point ni sirikal ma Kenya nigi pesa Cleophas. Tiwinjo kawa yuak pile pile ni there is wastage of resources kata mana funds mantiere Kenya ka. Maka wanyalo bedo gi jotelo ma wach somb nyithindwa nieri en gima ochuno gi. Ni winjo nyocha ka president wacha Mombasa ni the only equalizer a life ka e piny kae en ga education. Tiyudo ka jotelo ma wasega bedo godo education yok en ga gima osemakogi. Cleophas, you can imagine ni in a class actually the recommended number of nyithindo monego beni bede class en 45. Mano kang'eny maximum donge. To sani nitiere schools makata mana JSS they did not qualify to get classified there. Meaning ni school chakre class achiel nyaka beach, the rest manyo kuma dhiye. Then you can imagine that kind of population in a class against one teacher. Normally a japuonj achiel onego beni at least take 2 subjects in a school, donge. To japuonj ni, sirikal is really enjoying nyithindwa and the parents in Kenya. Nikech indiko japuonj achiel, to dwa puonjo ni a population of even maximum kaka koro sani iyudo ka influx mar nyithindo in classes donge no wach ni onge nyithindo ni nuoyo class nini. Koro namba no ong'eny makidwa nyisa ni indiko ne japuonj achiel to japuonj achiel mokwongo kidwa kata mana chule iwinjo ka Nyawado wacho ka about the personnel ma intiere godo. Koro at the end of the day
nyathi yudo a very raw deal. To yudo raw deal not because the japuonj is not competent. Oyudo raw deal nikech sirikal okoseketo maino, okoseketo dwaro mar mondo mi nyathi mantiere Kenya kae oyud quality education. And that's why winjo ka waywak pile ni ok wadwar ni bora masomo. Wadwaro masomo bora mondo gibed jadiera ne janyuol to gibed jadiera ne nyithindo, nikech janyuol bedo taxed. Iwacho ni skunde moko nigi resources, kidhi kata mana schools kaka US, ji kaka Michelle Obama giri, they are saying ni gin skunde mane gisome, they never went to any private school because they did not, ne gionge gi pesa mane nyalo chulo those private schools, but they went to public schools because these public schools iyudo ka sirikal ma pinjego no make sure ni resources giketo kachacha moromo nyithindo ma nyithindo nyalo somo, ma at the end of the day gik ma gisomo gi ochal gi gik ma bende timore practically. But iyudo ka koro Kenya kae pesa to nitie, gik moko mani budget cut go iko Cleophas, you can do a budget cut. Iwacho ni I'm doing a budget cut koni to atero resources gi kama gidwarore kabisa, which in Kenya one place madwaro budget cut no madwaro mondo bed revamped gi pesa mang'eny to me en ga Ministry of Health to gi Ministry of Education. Nikech surely if you joke around gi ngima nyathi, what joy do you find as a leader ka koro nyathi nieri at the end of the day okimiye the right tools to kochopo oko kanyo to ena ng'at ma kendo koro ena one of the population ma onge gi mbele wala nyuma. You see, so kiwacho ni how do we take care of it? Any mondo wa make sure ni the people ma obedo e ministries gieki mondo make sure ni nyathi mantiere Kenya, when you are a minister kaka koro wacho ni sani, just allow me to say thank God ni koro Honorable Badio yudo position kata mana kar treasury kacha. Ngeni nitiere ga gimilongo ga ni exchequer, tinde onge gimoro mani kotimnu budget to ikao pesa tiketonu e accounts e ministry. Pesa ni udhiga to kwae ka treasury kachacha imiyo exchequer, you get. Koro ukwayo pesa kata mana 500,000 to nyaka mi induso nugo mathin thin. Then I'm thinking ni mae kama koro leader kaka Honorable Mbadi onego ngeni nitiere nyathi Turkana mantiere public school, nitiere nyathi Mombasa mantiere public school, nitiere nyathi Kilifi moro mantiere public school. Koro assumption marni nyithindo gikia just in school should not be there. Now we should do these things practically. Make sure ni itimo provisions, ichiwo resources a Ministry of Education, resources enough mabro make sure ni nyathi nieri gimi puonje cha en gima bendo nyalo time practically, so that we are able to empower nyithindwa giki in reality, yeah, not theoretically. Magik moko koro ichalo ng'ama gone diel bull, you get. Wawe gone nyithindwa diel bull, wa make sure ni nyithindwa giki oyudo masomo bora. Yes. Richard, ntiere gik mathoth nya mantiere karka nyaka karango mapenjo maduong' minyalo penj karka igni moya 60 osekalare Kenya ne yuda loch mane kawuok lwer jowagunda. Achiel kuom gigo mane gis uno mokwongo mapacho kano singo mar kedo go malich ahinya nen mano mar golo fuo. Fuo ni golo mana yor buk. Nyithindo loro giduogo pacho. Ok giromre paro. Ok giromre gigo magikadhe sikunde mopogore opogore magisome. Lweny kata ywak makama odhi nyime nyaka karango nikech en mara chwalo budget makare ne sikunde ka winjo kaka Morino Okalo wacho karka tainya weche gi maga omenda tineno gima omenda timo e sikul. Ndie kuonde chung bura manenore gik ma gigi timo kata e public school to kwa winji ni nyathi oyudo quality madwarore. En ywak nyaka karango. Erokamano. Abro wacho ni ochakore gi determination mara leader to gi mind game. Nga jatelo madwaro ber ne nyithi jo Kenya must make a mind game. Mong'e ni whatever ma otimo ne nyithi Kenya will be having an impact igni mabiro. Somo gima adwaro ni decision makers mawinjo wasani oket into account en niya, okinyi kokinyi wadongo ka Nyasaye omi ngima to kikalo higa moro to kichak iduogi nuorie. Yes. To the more ma igni medo sudo
nitiere ga gik mwaluonga ni developmental milestones gi acquisition mag skills gimedo ga idho as per each year be medo bedo. Koro inyalo yudo ka chieng' moro jatelo duogo moro pache owuok moro jatelo moro oyudo ma pache dwa bedo maber, tiyudo ka koro intervention gi ka koro idwa keti to the age mag nyithindo gi koro osedhi out of the box. Koro ok en an issue mar nyaka karang'o, actually owinjo bed ni how soon can they do it. Gi pacha ka de ni ane a decision making table to en gima do tim as of today, ma en gimi chako kawuono mondo mi wa mitigate bagni madhi bedo mbele ka. Adwa mi a very short example. Ibiro yudo nyithindo ma sani no miss many concepts. Give this it for a standard assessment. Kagin mantiere grade 6 November biro, give this it for Kenya primary educational assessment KIPSEA. Mantiere special needs, this it for Kilea. Mantiere grade 8 sani, rito sit for Kenya junior school educational assessment next year. To give the in a standardized exam, whether ne in a public institution, whether ne in a private institution, give this it for a standardized assessment. Now, ibro yudo nyithindo mane ntiere ma miss these outcomes. Give them a disadvantage, not because of their wish. Negi ikre, otergi school, and duty mar the government, actually, obedo mandated the constitution. The government's mandate unjobenichiwo free, compulsory, equitable and accessible and inclusive education. Mano gima the constitution stipulate. Koro, the government unjobenijituma, gingiyonia free, fine. What does free entail? What ango aspect mal free? What does equitable entail? What does inclusive entail? Ka the decision makers nyalo describe indicators magadekgi. Then wabro yudo kama mitigate again. Mar free ma free ni bose bedo ga defined yo moro malongo kirangi. Oko bedo defined yo malongo. Mana kaka nyawadwa wacho, thoth jirango bora masomo. To wan kaka educational experts wawacho masomo bora. Ingeni free enia kaka jirange ni somo en nono. Moth wogu this school ubed kacha in within an institution. And then urito bell ring goyo quotas per table. Udok pacho. Then uromo then koromo end of the year tindiko ni either an assessment report near what you've been promoted to the next level nekeche. In Kenya we don't have a repeat policy. 100% transition. Then they kenda they kamano. Koro wacha lonjo kumokomoso gai pipe. Neno ga piki ono gai pipe. Tonge kuma pigi ni bro doki ga chien mol ga mambele chaido bro ga uok ga kodhi ga mbele. To bro dhi ga mbele makata gin motingo maiye ka otimre nade onge. Koro kar free ni oko winjo bed free kaka jirange ni free. Free en nia the resources mantiere en duty mar sirkal mondo puonj nyithinde. Karo en government's decision ni nyathi moro amora mantiere Kenya oromo beni yudo access to education. How is this access achieved? Access ni better achieved ni nitiere jopuonje moromo e school. Nikech adwa explain matin ka. Ineno mane koro TSC ochako employ jopuonje mane junior school obiro. Training pedagogy mar japuonj secondary opogre gi japuonj primary. Yeah. Kai the train kaka japuonj secondary to specialize on a major and a minor a university. Japuonj mapuonjo primary timo set either in a cluster A kata cluster B. Onyalo handle a number sets of subjects. Koro yudo jopuonje ka no ogol gi TSC okelo gi dhi puonjo junior school. Ng'ato university o specialize geography gi maybe CRE. Ko biro ka to yudo ka unit mantiere grade 7 and social studies, which is a combination of geography, history gi civics. Koro japuonji penjre niya ana specialize geography. Jogimia social studies. Tiyudo ka ne gin kata jopuonje ariyo kende more ang'owa e center. Ng'ato timo CRE gi history. Moro timo geography gi Kiswahili. Tidwa ni puonj mathematics. Maths gi ento ne chalo pigi mafuta nyaka ne nyuole. Koro these are glaring disparities
mowinjo be ni otim audit mondo ng'e niya, these are the needs mar existing. How do we mitigate this? Nikech inyalo wacho kata sani winjo ka sirkal wacho, jatend piny wacho gani wasendiko jopuonje kiwango maromo kama. Inyalo ndiko jopuonje kiwango maromo to gin jopuonje mar not meeting the need on the ground. Koro audit no dwani mondo ng'e niya, what is the glaring gap? What is the workforce and manpower mwadwaro mondo konywa achieve the set target? Unless we do that, jopuonjre wuok mana ka gisewinjo kar kanyo, onyalo bedo no wuok odhire tam tuo rumo gichomo tam 3 ma bende dhi bedo machuok ahinya tam adek nikech penj mantiere kar kae Morin. Odhi chalo nade? Wan mana gi jogo ma odhire mondo mi otieki osudi kata ka resources ma choka bende onge, sani giwuok gintiere pacho. E thuolo madongo kama dakika 6 ni warangiane e kidienje mopogore tainya ka wanono gik monego bed ni gidonje kendo gitimo e kinde gi ma gintiere e yweyo. Iwacho ni onego bed ni nitiere balanced schedule margi mar somo, timo tije ot, timo activities magi maga, wacho ni physical activities manya bedo kata games moko kata tuke moko magintiere godo kar kanyo, kaeto sa kaka janyuol bende kaka jalonyo mag somo ipogo sa gi e yo machal nade mondo nene kieko kao sa mang'eny bedo okete gimoro to wiwil gimoro manyalo keto bedo dhano mewacho ni en wholesome kata ma complete katimo gik moko bende kaka nyathi sikul. Cleophas, iwinjo ka Mr. Motho wacho maber ni nyathi ni e pipe kata pi ni e pipe to kowuok kucho to en gima empty. Koro you can imagine such a scenario. To mano is the truth mantiere Kenya ka. Nyathi no bagi, otimo a lot of theory, japuonj mano miye betete ni japuonj moko onego bed ni puonje gik ma puonje go nikech japuonj no mokwongo nwaseneno gi gisewacho. An asomo CRE inyisa ni dhi puonj Islamic education. Koro yudo ka these things are not en tugo moro ma okang'eyo ni ng'ano mabiro bedo serious ma make sure ni tuga inagi are not there. So at the end of the day, nyathi dhi timo penj, but you're sending an empty child to go and do the exams. You get? Then this is the child ma politicians, I'm sorry to say, but that is the truth. Mano gima gidwaro. Nikech kanye kakoro giyudo kaka ginyalo control the population. Nikech what is the need of petition nyathi through an education system that is not working mondo mi receive mbele kuchocho ka en ng'at ma empty makia kata ni otimre nadi bag ni omake gik mano puonje kama okwongo onge kata kama onyalo fix gie. As to with that population, Cleophas, let me tell you, nyathini cannot even get that attention. Ma japuonj biro wacho ni nyathini en japuonj mar kwano taneno ka en week kama koro mondo wuoth gi nyathini so close mondo mi at least nyathini oyud kaka nyalo grasp 1 2 3 from these things that I'm teaching. Aya iseneno maber bende kiwacho ni en 100% transition. Koro in 100% transition, but these children are empty. Kagi wuok oko, then they become now slaves mag politicians. Nikech mago kore jok ma heckle nigiga ji. Gin gimanyo security mar jok ma empty ma gimony okonyal reason. Tingeni the main reason momiyo ji dhiga school, Cleophas, wawacho pile, it's also in education. Ma jopuonje will always tell you. Nyathi tere school kachacha mondo yud 3 things. En gas knowledge, skills and attitude. Koro kise gole ma knowledge no koyudo, skills bende ni setuone resources no koyudo. You get? Sama koro wuok kuchocho, owuok ka en ng'at moro ma orach moloyo kaka nikete. Kanye ma bro yudo koro criminals, wayudo drug addicts, wayudo all these manner of things. Nikech gik madino equip nyathini ma by the time mochopo tung kuchocho to nyalo yudo kako timo godo kata ngimane, not necessarily no bedo employed, obedo kata mana self employed en owuon. Iyudo ka ongi. Erokamano, kidhi mana leronwa. Bende yieri ni kata ka en kadho e sikul, pontie ting' ma janyuol bende nitiere go kar ka. Nikech koro seche mag attitude kata mag timbe mantiere kar ka. Sani nyithindo loro gibiro pacho.
gidhi bedo yo machal nade ka iwacho ni loso karakta makare mondo mi kik obed abeda ng'ama kotieko sikul tiyo kode kaka tool mar nyayo koko kata mar nyayo tulo kata kamoro moro meti iwacho ni reasoning ne chakoro ka ni piny role mane kata kanye ma janyuol donje e iye ka kata jolony weche mag somo koro korado gi nyithindo gi oko kata migepe mopogore opogore ma uduto utiye kata kurakuru kod jopuonje kata nyithindo mag higni ma giloro. Cliff, as I was coming there, nen penjo mani penja, but remember we had to clear this first. Koro, role mar janyuol, ne en ni asetero nyathi school. But you see, japuonjo wacho kae maber ni nyathini no teri school. To gimoyude school ka bendo timre nadi onge. I'm coming back to now these ones that are already in school, but I'm talking about makoro kata no setieko ka. Nyathini obiro to biro ka in empty. Janyuol nigi role. But koro ng'eni miyo janyuol ni a very serious big role. Nikech koro en gi nyathi manoko somo kata nok odhi adhi school luongo ni yawa dhi kode. Ne en yawa dhi kode, yawa oduogo. Koro janyuol ni ema kendo koro chako bedo desperate. En gi nyathi kacha ma cannot be employed. En gi nyathi kacha ma gima no yudo these three things, objectives mag education ma wuoyi giki okoyudo in a proper manner. Okonyal relate gik mano kano kadho kacheka gima onyalo relate gi piny oko ka iyudo ka onge. Let's put that aside. Koro wawuondre wawach sani ni koro nyithindo loro gi duoge ot. Janyuol nigi ting mar neno ni nyathine ni is safe. Ineno ka koro sani eri wantiere kama maandamano osebetie. Nyithindo osebedo reported mamoko manotho even as young as 12 years old nikech negi bedo gi kikruok ei jok mane andamana ma tho odhi oyude kachacha. Koro sani iyudo ka giloro to there is a looming need mar mondo mi koro motari kaboro kendo maandamano moro mondo timre. I'm not the maker of it, but it is already en gima jopiny discuss. Koro janyuol nigi ting mar making sure ni nyathine ni is safe. So safety is not just because of maandamano. Safety nitiere manyaka keti nikech wantiere nyaka gi nyithindo ma e sechego eke ma iyudo ka no dhi oyudo ng'ato chako puonje these pimo kode kata mana these issues of sexual acts you get. Nyithiwa iyudo ka within that short time maybe oyudo kata mana ich nyithiwa ma yawuoyi gidonje drugs of course kata nyiri bende donjoga into these yes. Koro nitiere gik mang'eny matimore ka nyathi wuotha helu janyuol okode ni nyathi owuok odhi kanye kipocha ikelo ne report gima kama oyudo nyathi. Koro kama kamano janyuol ni yie gi ting. To kendo ting machielo ma janyuol tiere godo en making sure ni kata bed mana ni economic times tek machalo nadi. This child has to be fed. Nikech sama feed nyathi to ema koro nyathi biro wuok to dhi manyo chiembe kende. Ema ang' noyud gi ng'ato madwa kete kata mana under child labor. Yes. Ara ni make kanyo kaduogo mondo bi waboranga ne chenro mopogore opogore mosebedo ka timore kar kamana penjo kar kanyo janyuol nigi role mane sani ka nyathino loro koduogo dala mondo mi develop character ni bende mar nyathi kodok cases mathoth nitiere igo ni simu niero yen wan samoro wan acting parents deputy parents giweche thoth ido ni kanyo niero nyathi nyako wiyo bedo matek wuoyi wiyo bedo matek ko winj gik moko e sikul ogo ng'ato lero ni nyari jatino bedo mana lelo en ok kone gimoro amora odhi go abal e aora mawigwa nanga koso dhi dunga olal oduogo machalani nyang bende nitiere e aora gik matimore character ni wa develop yo machalnade e kinde ma nyithindo gi bende koro loro sikul nyakora mo joma sikol dakika ariyo tok sang'wen ma okinyi ma kawuono wakawuoyo masani ka waduogo twak dhi nyime kete mana kar ka warango ikruok ne loro mag sikunde mopogore opogore ikona ni kaunti ma Mombasa NTSA timo crackdown kanyo wach ma joja oko bende ne leronwa ka okinyi ma kawuono kowacho kar ka ni wadhi bedo kae ka warango gi achiel ka achiel koro watemo mondo mi walugi ane wapenjgi ane chal mar wach en mane mano koting'o NTSA kachiel koda ka National Police Service mano kama girango road safety operation ka gintiere Mariakani ka gintiere apano ma Mombasa Nairobi highway odiochieng' ma kawuono mano saa 5 mar onyango angi koro ane chal mar wach to en mane ka intiere apaya ka iting'o nyithi sikul chopgi e yo makare kamoro amora ma gidhiye wakawuoyo masani koduogo twak e mbako romo dhi nyime.
Waswahili husema eti haraka haraka haina baraka, lakini kile mimi najua, ukisiliki sana utapata top layer imeenda nani. Ndio maana mimi husema mapema ndio best Kama unachapa biz, raukia ngware, sababu mapema ndio best Kama unasafiri, toka ngware nani, sababu mapema ndio best. Kama umeitwa job mahali, usisleki, piga pamba nani. Mapema ndio best. Dial *811 338# to get mapema ndio best. Nyakwa Ramogi negin ji mahumbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo asama dwa wache to go kot to jibiro tek. Lawyer sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade. Igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami matho kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riuriko Duolta Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Wow. Hey, yawa, what a surprise. Kara ibende in kae. Inya kichama pilo gote. To in kikigoluya. Chikite kamano. Kitieko aboye. Nyathino chwat magera ina muinjire kodi. To kata kamano nyathino mite kahinya. Itweno kuwinj wach. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diam wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Niga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo na Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana Ramogi TV. Ero kama nyakromo jwangi no machiegni ahinya en geno mara ni podi kete karka en mor mara bere ni podi in koda karano chak chenro mara mbaka oromo koro sani wachopo e kidienyi monkoro bende wadonje tielo mar ariyo mare mondo mi wagone mbaka kotenre kod ikruok ne loro mag sikunde turi kod achiel kachiel mbuyo mag Ramogi TV Facebook wan kacha live kachiel koda ka mbui mar YouTube kokidwa kacha timo mos rangwe mbui mar Citizen Digital edhiro wakacha kidieny mar live kaito bangi dia Ramogi TV tineno wakata kisudo kaine wi apiko e nyamburko isodo idhi kanye idhi pur pori luo chenro achiel kachiel kata ka intiere pacho intiere boma upogore upogore kata jogo manoko ne pinje maoko ka pono ne okiyudo wa mbui mar YouTube achiel kachiel yudo achiel kachiel mbui no mano mar Citizen Digital mano yudo kokalo mbui no mano mar Google Play Store kata mano bende mano mar App Store yudo kacha achiel kachiel kiseyude tibiro ikona kanyo ni mbui mar YouTube marwa timo gimoro ne buffering koro tiende ni orenga kanyo to kinewa ageni kata kene YouTube kanyo bende koro kiwinj gima koni ka in gi ng'ama chielo man machiegni ng'ane no YouTube kone ni mos ahinya mondo mi odhi oranga ni kuonde mamoko mawacho ni wantiere live mano goting'o Facebook marwa kod mbui mar Citizen Digital mondo yudwa kacha achiel kachiel ndiknwa bende SMS line wayawe na 3:600 ka iornwa ote to wabedo kod ng'eyo ni to ochal nade kamoro mora ma intiere to twak biro ni e yo mane okinyi makawuono nitiere ote moko 2-3 mantiere kar kae angasom achiel kokete TV kanyo kachiel koda kama moko mantiere angasom giane sani achiel kachiel nitiere moko kanyo ma wayudi mag SMS bende nitiere akoni kanyo ne indikonwa kanyo en 2:600 mano ka wantiere kodi kar kae SMS no akoni nyakoro mojwang ni kindike to ayude nitiere mawacho ka ni
weche mag CBC na koni na riede ka auchiel nono kindiko bende diko nyingi mane koko wabedo kod ng'eyo achiel kachiel. Ramogi an commissioner Othira awinjo ka welogo pako private schools. En private secondary school mane maginyalo chiwo kaka ranyisi. Donge awinjo ni the school looks like the head. Betinde wan gi heads ma uchiwore kaka Gary Francis gini ntiere kanyo koso magene gini mana joma chal nade. Wacho ni medo pesa en mana chweyo principles mane wach paro muchiwo karaka kayo moko pontiere karaka tanga kawe moko makoro donje mbui Cleophas Pejna jolony mane studio ni en ang'o momiyo universities moko Orlando wacho ni Orlando mbili margi nigi offer courses mane mbui margi mane gimera ndiko mbui margi nigi offer courses moko kuom ranyisi nutrition to yud ni nyathi somo matieki maka koro gotieko owinjore ni otiek university eko kedo ni oken accredited to offer course ma nyathine otimo. Kamae otimore ne janyuol koro nyalo timo ang'o e weche gi duto. Erokamano nyakuom ote mari ageno ni giwinjo ka warange achiel kachiel loro kidienje mopogore opogore jo secondary loro kod ji mamoko wakawa ne ote moko aria ukae mar Injinia Lazaro Kanyambo wacho luoch education sector to pod ni kod midhiero mathoth. Midhiero chakore from the top government operatives nyaka joma head institution education pocket wacho ni ober kowe ne joma ne nokama kod CBC idea okuongo tim implementation korka changes bedie. Otherwise top leadership ok value education nikech gineno ni en harmless wing of the government. Erokamano ahinya wacho kanyo ni japuonj onge kod bunde koro kata gigomo to no big threat. Injinia Lazaro Kanyambo makari ubangi jamaguye Kanyada East. Erokamano ahinya Ruth Nyathi Ochieng wacho kama ni jopuonj osetiyo matek ma oritonwa nyithindo the whole term. Koro it's our turn as parents mondo wami nyithiwa arita makare wawe miyo nyithindo much freedom. Wach mar limbe makagi kacha akwedo nyathini kik wuog dhi e mandamano. Waket nyithindo busy cause an idle mind is a devil's workshop. Wa provide ne nyithiwa toka chiemo nok to nyaka iket nyathi piny mondo inyise chal mari. Jonyuol mabende joduogo ot gotieno nyaka koro duog chon nikech nikech nyithindo somo gima jonyuol timo. Owacho maduong' moloyo to waketuru nyithindo e lwet Nyasaye kendo wago mbaka kodgi mondo wasom go pachgi. Jogo malanch gi en chai koro nyaka ng'eni weche olokore. Aluo twakano moja inako. Iwacho ni jok madogo to gotieno korang timre nade. Iwacho ni kama gintiere karaka awago mbaka achiel kachiel nyakoro moge jwag mondo warangi ni weche gi to chal nade. Murino kal no mule matina ina adogire mondo miao lerna mathoth bende kotende kod kaka koro activities onego bed ni warango mondo penjo mane penjo kata to ne waruke warango chenro mamoko mag gero mag nyithindo mantiere dala jonyuol bende kod ikruok machal nade winjo moko kuom ote manodonjo kar kae Erokamano Cleophas adwaro wacho ni jonyuol nigi jukumu maduong' e raising nyithindo more than even school kata sami onge. Emibro yudo kantiere nyathi ma wuok e family ma ji nigi luor, that is the culture modonge around. Kati dhi environment ma ji yenyo to dala wuok puonji ga luor, ibiro yudo ka ichopo point mibuogi wacho ni gi dala wakacha pok aneno ka ji yenyo
abilani. You'll just find your way out. So within this school holiday, mawadhi edu maraboroni, jonyuol nigi significant role to play e ngima nyathi. Mokwongo adwa jiwogi kama mondo mi iger mise motegno dalani nyaka ibed osiep nyathi. Mae kuma gap maduong' bedie. Ibiro yudo nyithindo ma jo grade 6, grade 7, grade 8 nyaka high school mago pre-teens kata pre-adolescents gi adolescents. Adolescents gi pre-adolescents dwaro gi opogore gi nyathi ma ja preschool nyaka class 5. Ok inyal treat gi the same. Kech mani ng'ama feel niya ang'ama duong' an gi dwaro mara, I have an independent mind. Mori nyalo yudo ka in janyuol nene ok ati dhi school koro ong'i to penjre ni to moth mawuora ni dwa nyisa ang'o kawuono to an to sani koro ang'eyo chemistry gi physics. Koro the only way manyaki ielewa en ni nyathini nyaka bed osiepni. To osiep igero from ka nyathi pon kwa kinde motin. Koro nyaka wabed osiepe nyithindo. Wach machielo, the way na kaka nabedo raised up gi in gi nyamerani opogre gi generation madongo sani. Ok wanyal copy paste the same parenting style mane okelwa. Nitiere 4 different parenting styles ma kiyie na nyalo mulo mana machuok juu ya thuolo. Unoringo wewa kodi nyathina koro in ema kora dong kodi kaneni ka nyathi owacho ni baba kawuono adhi e party to janyuol kaka timre onge nikech ok odwa chwanyo chuny nyathi. Koro nyathi is at the heart of controlling the parent on what they do. One gi neglectful. Ma is also very pride sani. Neglectful nyithindo wuok ga e pacho ka gichalo ino kaka winyo wuogo kinyara samora wacho ga ni winy ni ga gi paro. Oringo to dhi okwanyo kudni to duogo ne nyithinde e nest to chako wuok tango ka ogi otero gi outing kipuonjo gi fuyo to chako duogo gi. In neglectful janyuol okia kata ni nyathine moth no loro school okay kata ni moth no chopo ga pacho koduogo to kia kata ni what did you do in the course of the day. Oonge copy. En tek ni Nyasaye no yawnu pinyo yao uduto te untie sawa ka ogik chieng' mudok school bende en sawa. Then intere authoritarian mane kaka wani wabedo ga rest. Ionge sauti. Ma ne onge ka gima ne wanyalo wacho ga mbele janyuol. Anything mane idhi wacho en ga makosa ma inoromo bega ni goyi at everything. Koro mano to cannot work with this current generation. Yes. Koro the one ma would encourage jonyuolwa during this holiday to begin practicing ne joma ok osebedo ka practice en authoritative. In authoritative parenting style, both the child and the caregiver kata the parent have got an equal conversation. Ma ok neget ni nyithinda koro dhi overpower. What dialogue? Nikech children ni give the right to participate in conversation. Kaka janyuol ne, I will have the overall say, to kata kadwa kwere reason ma omnomo kiko tim gimoro. Tadhi konenia, reason momi awacho ni I dedicate a few hours mondisom and for your own benefit. Tinge wancho ninyi soani, awuok ka dhi shiro, koro kaduoga yud ka ukusomo. To story urumo kamano. Koro mago gin gik moromo beni ijiwo kamano. Yena chok gi kanyo ilere yo makare. Mano kutone kod teams gi samo nego beni gero karaka. Mana samo lose ni wach moro donjo karaka. Ni japuonjre moro ma jagreda beriyo sani thieth bang' jirande chadhi kod beti. Tok yude ka okwalo mor kich e puotho wadgi e gwenge matente ne pedore nyama. Ma nyathi ma oseloro e dala. Kata poko loro sani jiri kore ni loro. Paro makamagi nikech magi mana ote mamero donjo sani. Maya achiel kuom weche matuch. Reswa mano mar weche manyien mabiro kar mokete mbui bete kinyo sekete kar kacha. Kwa yudo gi e yo machalo kama. Walose tembe. Gi kaka warito nyithindwa e kindegi makoro gi kore ni loro. Ing'eni Cleo ok inyal seyo janyuolni to ok inyal seyo nyathini be. Awacho ga ni this is life, gik moko timore. Nikech ibedo ka janyuol samoro ne en achiel kuom janyuol ma Mr. Mothosi wuoyigi, janyuol ma is present for nyathine. To gik makamagi yudi. Tiyudo kamae samoro timore to ng'at mo chadho nyathini ema nyalo seyo. Nikech moko mach
nyalo timo anything. Moko ka iso nyathine ndia klas 7 tiende ni pod otin to aneno ni ng'at mochadhe ni nodhi to the extremes. Mama no bende nyalo miya wuogi jothuro takono gini sama nyathi wadu ochopo kata moketho giri kata mulo giri mokwongo understand ni idil gi nyathi ok idil gi ng'ama duong'. Nyathi can do anything at any time. Tiyudo ga samoro bende makosa ma nyithindo timogi they learn from them. Koro in kisekawo nyathi ma isedhi mitong'o gi isechadho ing'eni okimiyo nyathini even a better opportunity to learn nikech already interfere kata mana gi psychological system mar nyathini, emotions mag nyathini. Nitie kaka koro itimo some distraction in nyathini. But dine gima kama timre tikawo patik tidhi timanyo janyuol nyathi ti report this matter. Gini hani nini dino chuli achula nikech kata mane a Children's Act inyiso kacha chani nyathi kapo ni otimo makosa to ne en gima ne dwaro ni mondo ochul. To janyuol is always compelled to make sure ni ochulo damage mora mora ma nyathi no cause. Koro janyuol ni nodhi to the extremes ma to me were not very necessary. You get? Nikech inyalo bedo janyuol maber ma nyathini ni we kikete kae mimiye tich ma nyalo make sure ni nyathini any reason momiyo no wuok oko mar borders mani define neka ni bedo maonge. To being ni podi bro yudo kano yudo away dio timo something that is called to be chike mani keto ka. Omiyo osetiyo but going further kwa mnani kaponi nyathi wadu gima chalo kamano tibedo ng'ama dok mos ema ni korenje kisinya miro kodi kisinya but koro aoro otedi jothurwani itelo mos yawa but that is too extreme. Get then this reminds me of gimane Ruth Chieng owacho. I loved her comment very much. Owacho ni sani jonyuol maduogo molewe udi nyaka koro make sure ni giduogo chon. Iloko yoregi. Iloko yoregi. At least ibro wuotho kendi duog seche mihero ka nyathi odoki school. But you see it cannot also work nikech some of these children tiri day schools. Koro tiende ni kore kuwuok odhi ponde ma imiele, ponde mimadhe kong'o, seche ka olale chama moro to ok rach kata kaponi dhi kuonde makamago, but always go with the mind knowing wacho Mr. Mo timre ka winyo nyalo timo sacha owuok to ng'eyo maber nawe nyathi enet nest in bende janyuol wuok king'e maber ni iwe nyathi e ot. Nyathini needs you for guidance. Seche miduogo chon be ka nyathi nyalo losi kodi be kinyalo timo tijeni moko manya kata kitedo nyathi bende yudo skills moko kuomi kata kaka janyuol. Koro kik wabed absent parents, kik wabed negligent parents. Yes. Mano ting mag jonyuol mantiere kar kae. Wacho ni kidieny mar ariyo ni mwaduogo nyokoro mojong waka ote mari bende kamoro mora ma intiere. Anga somo gimana kaka gimendo donjo nikech gibiro mathoth ahinya. Asomo tanga mia kachiel mana mantie ko kar kae. Richard Moth. Ntie kama biro ni nyathina mantiere grade 5 otuona assessment book nikech pok otieko school fee. Bondo Township Primary School is a government school. I don't understand why. Kama timore kama no wacho penje demo wacho education grade beach kali maja in a public school. Ote machalo kama kai nyinge kata kama no chalo Bondo Township alura mar Bondo Township Primary kan erokamano gima duone janyuol no en ni in as much as iwacho ni en free primary education nyaka wa live the reality which is happening currently in our country. Ibiro yudo ka capitation migolo ga kuom nyathi ka nyathi koro ibiro yudo ka thothne jonyuol mang'eny ang'eni yuto progress amoro to awacho ga pile ni mondo mi invest kuom gimoro be nyaki inject gimoro matin mondo mi yud what you want. Koro mentality mar ni en free koro everything should be free ni bende samoro dwa ni mondo wane kaka balance wasewacho ni en jukumu mar sirkal to provide free and compulsory, to this is not the reality.
matimore as we speak. Koro ibiro yudo kantiere ga institutions ma require parental involvement nikech even CBC has got a component mar parental engagement and empowerment. Mantiere responsibility and roles ma jonyuol omi to mondo gi complement godo what the school administration is usually doing. Koro you do in such instances, kind of assessment book, cost gangeni vary depending with every institution. Moko 300, moko 500 panini. Koro it may be a heavy burden to some, mao ginyal meet, jomoko nyal. Koro if schools could have of how they can help support these, mondomi every learner or you'd an opportunity to do that, that can help us. Again, it's frustrating for a parent, kanya thidi loro, to inise nine ko payment, or kodineno the assessment book for the child. But at that particular level, what I normally tell parents any, inyalo engage the head of institution on a one-on-one basis. Ntiere gaseche miwuoyo gi head of institution koneni, ang'eyo ni this is a requirement, yuto na beto dok piny matin, yie na mondo, access nama, then inyalo loso preliminary payment methods give the head of institution. That's how I would approach it. Ero kama na nyamurino kala kapo kadhi penjo machielo kaka inyalo rakori kod penjo machalo kama ma yudo kanyo kowuok Bondo Township. It's Chako medo kama. Ya wakonyo uru Bondo Township primary ka olok karo ala. Jonyuol golo pesa pile. School fees ichulo in all. Mana tieko mana ore fine. Ingeni mano gima timore adiera kleo. Tiyudo kama emomiyo sirikal timo marach. Nikech onge gimomiyo inyisowa ni free primary education to pesa imbendo kichul. Then you want to penjori niya. Ere kaka skundni is going to meet demands monego bedni gin bende gintiere godo. Nikech school kacha they eat sometimes in schools resources many kama way kaka CBC materials giki. Koro chuno head teachers mondo many away maginyalo yudo godo pesa kuom jonyuol so that these things can happen. But an gima kenda nyalo wacho kae en ni head teachers kikulok school de bende karo hala inya nikech this very jonyuol ema kata king'iyo tiyo kata mukti ora mana you have some yudo ka government is really taxing it, number one. Koro yudo ka janyuol ma entiere godo bende is very little or nothing at all. Then the same janyuol is supposed to also bring you money at school. Tok ni jonyuol gi bodo kantiere a number mano chulo moko ne go bani kore piro mano ko chulo ni so much moko imiye kata mana breathing space. Magi gin gik ma jinjore ga nyathi ni podo do Koro it would have been very human enough mondo school o make arrangements gi jonyuol gi maka nyathi otimo okitwe nyathi access na somo. Nikech you can imagine penj in nyathi matin tita mikata na janyuol itamini okine ni no perform nang. It is very inhuman. So to our head teachers or to the people that are responsible for nyithindo schools kachaka, just be human, be kind to these teachers and be kind also to these children. Mondo mi ingini sama ika okatamana results tinyiso janyuol tinyiso nyathine. Janyuol yudo motivation from these results. That is why they are doing these exams. You get. Then now go forward and make arrangements. Serikali no kukelo pesa, and this was the agreement. But also don't overcharge these parents. Don't make it a marketplace. It is a school. It's not a marketplace. So that unbende jonyuol chandore serikali finya jonyuol unbende kuchuchu podu medo finya gie beyond kakora keti e kona. Ingeo koro I just take away the humanity and okay gimani kare. Yes. Ero kama na enya kama podo ntiere karka opoga kinde gi kinde opoga seche ma wudu chinyo machalade ne jopun mine adiere gin jok modongo konde duto wacho ni mag yueyo ti mag somo
kod mag timo gigo magihero kata mago mag recreational activities onego bed ni ipoko gi yo machal nade bende kaka janyuol maneno chenro sani der mar ng'eyo ni gini to gipoge na kenge jonyuol manyacho ni duogo ka gi grade mar C ida bete buk nyaka doge ibire last term ni gi A iduogo ka ken gi B en ang'o miwano timore ida kiti buk mok iwuogo ok en gosiepe ting'ado gi kendo wacho ni oyo in beda ot janyuol kosewacho to sewacho kendo lore yo makamano gichal seche gi yo machal nade kinde makoro gikore loro kata moko mosechako yweyo sani. Okay. Erokamano Cleophas. Balancing time muhimu. Somo 24/7 ok nyisi nyathi bedo top achiever. Ok bedo kamano. Then as even we look at time allocation adwaro wacho ne jonyuol gimoro. E piny ka wan gi varied intelligences. Gikaw from jonyuol nikech gimipuonjo ji school majorly gin more of how to cope and how to live within the society, but ntiere what we call daily living activity skills, things like pedho kitandani, luoko saende, tedo chiemo, kaki relate gi ji, kaki interact gi joweteni, timo daily chores within the household. Koro mae opportunity ma janyuol koro kawo godo thuolo mar engage nyathi. Because beyond academics, awacho ni gaji pile as an educationist, beyond academics nitiere pertinent skills mowinjo beni ng'ato ka ng'ato bedo godo. Nyaka ibed gi effective communication skills. Nitiere mier makidhi to iyudo ka nyithindo bet to the way even they look at you kata kaka gidwa mosi kende tells you there is a mismatch kaka gidongo. Which is a very big gap. Koro kata kaka kopo ni koro janyuol nyalo kawo kaka koro an koro nyalo wacho ni nyithinda ni ka wendo biro to ignore everything mitimo. The immediate thing to do, go and say hi to the visitor. Then wachne wendo ni machiegni odwa. Kantiere gimoro minyal miye tinyalo penje ni inyalo gombo amiyi pi ma inyalo modho koso kata kantiere nyuka moro kata kantie chai magwar katias ways makaka oromo beni ng'ato bedo brought up kosetieko to ka wendo tieko ka en kata madho nyuka to kirit ni wendo koro semadho nyuka we agwate mesa luang ni fuare itiyo koro janyuol push nekech ng'eni we learn skills kaka wabedo trend. Koro janyuol wacho ni wendo osetieko madho nyuka kawo kombe ni kata gola agwata ni ang'o e mesa dhi go mondi law. Oneno gimoro ma simple, but unless opuonji kamano, it becomes very difficult mondo mi implement. Then, kamano serumo, each day, king'iyo even structure, and I thank CBC for that, structure mar CBC, play has been given prominence from pre-primary 1, nyaka senior school, design. Body wadwaro nikech piny masani opogre gi piny machon. Ne chon chane ji nyalo dhi utugo gi mbeseni tinde those places jiogede kagi urban setup kama ki setup yudere koro ji nyithindo gidhiro me play field. So janyuol create ne nyathi few opportunities kain urban centers koni nyathi nyalo engage even in an evening walk Martin, ka gin gi ndiga ginyalo riembo. Ka en play kata gi mpira gitug gi mpira Martin. Ka en gweng' kocha ka ginyalo yudo thuolo ma giromo kata mdhiambo kamoro to gibedo giromo gitugo gi gombaka. Ka opportunities mag mentorship nyalo yudore. I would encourage jonyuolwa mondo wa enroll nyithindo e mentorship programs. When kawa bedo ga mentored, ntiere skills mwayudo outside academic space. Magi weche mag kata gin mentorship moko piny wacho ni ok in moko manya bedo ni yudore yo mayot to jonyuol duto bende manya yudo thuolo matero nyithindo gi e weche machalo kamagi. Magi yore magi manya bedo ni gin affordable ma jonyuol gi nyalo bedo kae ka tiyo godo ahinya e kinde gi ma bende nyithindo gi koro loro kata gikore ne loro ye kae mo. There are a number of things minyal team within our communities. Well-wishers nyalo volunteer mondo offer service delivery ne nyithindo. Nikech ka in ng'ama nigi mean well for a society, inyalo offer your services just to meet them even for a 2-hour talk. It's very necessary. Nikech kaka iyudo achiel kuom jawinjo marwa owacho ni an idle mind is a devil's workshop.
ka nyithindo gi obeta beta ema koro ibiro yudo ka koro nyawadgi moro kone ni nitiere gimoro ka iri minyalo ywayo ka seche miwinjo ka in stressed to koro wiyi dhi bedo ang'owa, wiyi dhi bedo cool. Kata ka gweng' kocha injo ka ng'ato wacho ni kiywayo yath kabisa to koro kibet kata e buk ka janyuol obiro to koro chemistry no mol concept donjo ga donja. Koro volunteers anyalo call upon people who can volunteer to offer these services around our church services nikech kuonde moko kuonde lamo iyudo ga ka nitiere ga these services maseche moko bedo ga offered on a voluntary basis. Ng'ato wuok to nyithindo dhi romo bedo ga to bedo kamano. Jukumu mar government oka aniget ka. Ministry should come up with programs. Zenyalo paro ka ndalo corona ne KICD owuok gi some few programs, radio nini mane nyalo puonjo nyithindo over a few times. The Ministry of Education nyalo design such programs as we speak now. Nikech en gima the KICD, ICT Hub and Education, the Edu Channel programs are having programs mag support for nyithindo of that nature. Koro inyalo land to gi publish kaka ne gi publish ndalo corona cha. A timetable katobed mana twice in a week, it will go a long way in supporting our children. Erokamano ahinya. Maureen Okal, e chenro mopogore opogore mantiere karka kata odok ni jalony weche mag somo ka nitie riwruok mari mano mar Okal Care, gigo ma rango weche molos sane mag mentorship gi kendo kama gintiere mondo mi nene adier gino ma idwani mondo mi ochop ne nyathi sikul ochopo e yo makare, weche mag mentorship kata tayo gi e chenro gi mopogore opogore kinde gi magiloro mondo mi girit saa mano mag yueyo, somo kod timo tuke mopogore opogore monego bende gitimo e kinde gi mag loro gipog gi e yo machal nade? Cleo, iwacho gani when you fail to plan, you plan to fail. Koro nyithiwa gi ok wadwa ni mondo at the end of the day gi fail, to ok wadwa ni mondo jonyuol bende mondo fail. Koro yudo ka wane Okal Care mara mingi kata seche mang'eny wajaluongo ga nyithindo. Wachako ga we visit them in schools, wanyiso gi chuth gi school kuchocho. Sama giloro mane ok warich kata ma pod wamedo chopo kanyo, wapango ga programs. To iwinjo ka japuonjo wacho kaini, even if it is a 2-hour thing, gibiro kachacha ema wawuoye, wanyalo wacho anything, okwa structure. But it is always very important generally mondo nyathi obed programmed. Kiko bedo nyathi ma kuchiew to gimo dwaro no emotimo. Nyaka kaka janyuol kata mana as a caregiver ni wacho ni you are the deputy parents. Yes. Koro as a caregiver mar nyathini, irrespective of your of relationship mari gi nyathi, nyaki make sure ni nyathini imiye program ma en gi samo nyalo chiew go, ok ninda fuani ketire thina moko makoro ento sechego mane gi oloko ot kar nindo. Ma other things koro yudo kok timre, mano ok en nyathi mani kare. Nyako chiew ng'eni ji chieng' sama kamae to magi ma nyaka tim within this time, then after this nitiere time is mondo make sure ni i-facilitate makata ka en fair, nyathini gi fair modhi godo kuchocho. To bedo kendo watchman mar neno ni to fair nani na miye ochopo godo kama nadwa ni mondo ochop cha. You get? So you engage gi that way, to yudo ka nyathi bede feel ni I'm also a free being, ma okored na ngima ma so much, ma aonge gi teko over myself. You get? You do these things, but you also give them a breather. Ma uyudo en gi nafas moro bendo fuong'ore e kien. Koro yudo ka gik mani pango ne gieki berne onyalo tiyo kodgi. To kiketo gima inine na authoritarian, ti yudo ka kendo koro gigi kiobo sabotage gi. Obro reject gi, okobi tiyo kodgi, koro botimo meke tinge maber ni meke mokoro dhi timo gi. To koro dhi bedo gik moko mok ni kare. And this makes me to tell parents ni seche ma inacha nyathi in any way, there are two forces matiyo ka. The force of a parent ma need mare eni mondo nyathini imolde into a better human being. To nitiere also another force ma I would say ni force mar distraction. Koro kanyo wacho ya jachien, you get? Koro yudo ka nitiere force mar distraction. Koro chuni kaka janyuoli ino mondi tima tek so that you are forced to nurture this child into a better person overcomes that force of
distraction. And this will happen and you become successful in nurturing this nyathini into a better person by putting chenro manikare ma nyathini can easily receive or can easily embrace. Yes. Erokamano ahinya. Nitie kama machielo mondo mwarangi. Iwache kinde mokalo jonyuolwa jogo manobiro mbelewa mana lose kidieny na kama ntiere Mr. Mo. Chenro mathoth nitiere karka. Kendo iwacho ni community service. Kata ne nyithindo gi okonyo e chenro mopogore opogore e gweng' ma gintiere. Gima kamano temtime piny mano ma Ingereza. Prime Minister machon manosetieko mare Rishi Sunak. Notemo kelo gima chalo NYS. Idonjo public service nyaka donde kendo ne kanyo kaka itiyo community service e makare. Kenya ka wantiere kod NYS. Kendo nitiere chenro magitimo opogore e kor gwenge. Tainya iwacho ni kinde machon oganda ne donjo kucho kendo ne do tiegruok mopogore. Moreno kale kan angikono ko chopo kan. Goro Giteno che kinde magiloro bagi duogo placho. Io faccio intero local initiatives, ma stiere allora non è bene che donje. Gin kaka mage to bende paro kideny masani mag nyithindo manie sikul maloro. Gin jok manyalo patek activities gi e kor gwenge e yo makare. Kata kapo ni gintiere to ka gionge otimo ang'o mondo mi uketgi kata e community service mondo mi gien gedi Erokamano Cleophas. Aparo ni ok gidhi yudo pek nikech part of the curriculum ma nyithindo masani somo e CBC nigi component mar community service learning as a key component mar gima gitimo. A way of training them ni somo ber to tok kisesomo nitiere role ma in kaka nyathi I play in the community. Koro gibed issues like maybe environmental mitigation or improvement, obed replanting, obed reach out to the vulnerable. Nikech gidhi as per every level. Kata obed nintiere meetings molosi gi the local administration just to sensitize them and take part in nation building at the community level, even at the household level, magintiere. Koro chenro ma ok diang kama bede ni eni at our community levels unless Kamurinang ne clarify kind give that information whether structures are existing outside school. Because what I know from the designs Magisomo school, Gingik are structured what they are supposed to do. But beyond now that which they do give school curriculum at the community level, I'm not so private with the information Madiang I watch confidently which can guide them unless they tend to help support that. Bueno, kalgino medame de via kanyo kotona kata gigo makare machon mabene kerango tudruok mano mar konyo tije mopogore opogore e kor gwenge kachel koda gino mane mamoth bende wacho kanyo minyalo medo. Cleophas for ingeni nyithindo gi gintiere gi ages matindo go through to awachni kata form 4 mago to onge. Iyudo ka a presidential working party report mar education there was a suggestion ni every person motieko senior secondary onego beni kuongo join National Youth Service koreka odhi university. Am I right? You're right. Yes. Koro iyudo ka mago gin chenro ma adiera can always neno ni nyithindwa gieki are molded into better people or better citizens. But the truth is ni at the community level to magi gin gik maonge. And that also reminds me of issues of education makata mana nyithinde mantiere within that constituency oloso nigiga such programs. So I would just also request ni jotendwa mantiere kaluowa gi tem matek mondo gineni such programs olosi. Recently naneno moro gi Bensuda Mahoma Bay. She did a wonderful thing gi nyiri moko ka nyithi school ba nyiri konyiso gi how just to keep themselves safe from sexual immoralities. You get. So such programs gi konyo, they go a long way. Yes. Erokamano ahinya.
ikruok to chal nade kaunti ma Mombasa kuna mujonasi ni sane wakaw thuolo mag rango kone mopogore opogore joja oko tie kaunti ma Mombasa nitiere Karieko Nyamburko kanyo kon wane ni nyaka sani jopuonjre donjo koso jonyuol omogi to chal nade nitiere kawa loso ikruok ne loro mag ma opogore opogore joja oko yawre kendo machiegni miwa ne chal mar chiwo Fasolo chawinji maber kaunti ma Mombasa ago touch kamoro ni membe tayari mano descend maduong' mar buses mantiere to Mombasa kae mondo wang'e ni to chenro chal nade chenro wuoth to watemo ng'iyo kodgi koni nyaka sani wang'e ni thoth podi pok ochako loro kata kamano gero nitiere ni juma ne gidhi chako loro to kama nitiere gi moko kuom jogo matiyo e sirkal buses mantiere kae ni adwa man to gi kwok gino kachal nade weche mag booking pitneno kachal nade nyaka gi sani event ok ber ahinya kala bedoga pile Mwembe Tayari en kumodich sana lakini ka chakre ng'anyo chakre chieng' tich ariyo gi tich ang'wen ji bedoga matin e town ji ok bedga mang'eny giluoro wach ng'anyo pimo kaka ji osebedo ka timo booking kinde mokalo to gi nyaka sani ng'anyo chak timore kinde Tuesday iparo ni ma nyalo ng'iko wach wuoth iparo ni jok ma koga nyithindo dala kwan jogo mabook ga iparo ni nyalo ng'ikore kabisa kaka chieng' tich ariyo joma book bedoga matin kaka kawuono ara king'eyo geche madhi ok gidhi pong' nikech ji oluoro gichiko itgi gi chieng' tich ang'wen wach ng'anyo osetungo wach safar kabisa kata joma dhi wuoth ng'eny gi penji ni to tich ariyo ng'anyo ok bi bedo kata ng'ama dwa dhi tich ang'wen openji ni tich ang'wen ng'anyo ok bi bedo koro inyise ni wakia nyalo bedo ng'ada tiket kapo ni ng'anyo bedo to wanyalo loko ni tarik machielo to ka ok obedo ng'anyo tinyalo bira tisafiri kamano ayude pajadak machielo baba chakna chaka gi nyingi tinyisa ni to weche chal nade te send bus ma Mwembe Tayari ka erokamano nyinga Ouko National Odhiambo amor kuom penj mupenjowa kendo galwara marwa weche chal nade issues mag booking wang'e ni nyithindo nego beni loro chakre towards giko juma ni to gi juma manyien uneno ka ikruok chal nade ikruok wan go maler nikech koro waneno kwa booking marwa kaka wan jo madhi Mombasa Nairobi Busia booking waneno kwa ji osechako respond wan gi ji makoro book jomoko book advance jomoko book immediately kaka jok madhi Nairobi geche koro wan go maber kabisa wang'iyo kawuono chieng' tich ariyo mar juma mokalo nwaneno ka Mwembe ka ne ok bedre kata geche ne onge pogruok mane muneno sani gi kinde mane ng'anyo nitiere pogruok nitie maduong' kabisa nikech tich ariyo gi tich ang'wen ne ndalo ma maandamano to koro sani wan waonge maandamano nikech koro kwe wan godo ng'eni ka maandamano nitie ji oluor mondo mi odhi e wuoth to sani koro waneno ka piny ber piny yom kata wan jok mabiro booking ng'eni koro nitie kwe ng'eni ka kwe ber wuoth ber ahinya jok madhi booking madhi pinje kaka Kisumu Busia Malaba koro ikre booking koro wabuka pesa koro yudre maber kinde ka dhano koro gichule jok manigi shida meke office ema tieke ndalogo to be wawe ka kiba marwa ndalo ma jok ma book mang'eny erokamano ayude pajadak machielo ka suda kae nyisa ne waneno ga kinde mokalo jok matie stage ka osebedo ka ywak ne gach SGR gikoni SGR osebedo ka mayo ohala akiane gi sani makoro dhano dwa loro kata nyithindo dwa loro skul ni be wach ng'ur mar SGR cha pod nitiere koso tinde un sawa e stage ka cha gi nyingi gi nyinga iluonga ni Geoffrey Ochieng to wach manyalo wacho mar jo SGR oketho wuoth ahinya e Mwembe Tayari kae nikech kake wan jowuoth yudo ni joma ng'eny sani wan wadhi SGR to jok mang'ado gari te nikech kaluwore kod sa koro mano kelo ng'ukni maduong' to an gima nada wuoye wach maduong' en kake waneno Kenya kaka dhi gi kake piny dhi ing'eni jaluo ni ng'ama riek to an kaka inena ni akijana ma pod tin kendo akijana ma pod riek gima nyalo kwayo jo Kenya mondo obed motegno nikech Sakayo en kijana matin to embe oneno mbele koro ing'eni sama koro dwa tieko opposition leader sama koro sani ODM kod Kenya Kwanza odwa ni koro mondo kel pamoja mondo koro joti pamoja mano wach ma miriamba an mano wach manatamora nikech koro ing'eni dictatorship kodhi bedo go ng'eni ng'ama wuoyo go kada kama tin to saloko paro koro an gima nyalo nyiso jo Kenya kata jo ODM gibed jo mariek nikech enang'o sama osadhi okawo ji ang'wen
omiyo tich koni. Koro ing'eni mano dwa tieko gi out of bunge to gi iye mar bunge. Koro jogi ok nyal wuoyo nikech gionge duol. Gin e sirikal. Ting'eni samitiyo gi sirikal, onge kaka inyalo pingo sirikal. Apani wawinjore. Koro gima nyalo kwayo jo Kenya mondo obed motegno. Gibed go opposition leader nikech Kenya ka onge opposition leader. Idhi yudo ni koro gimoro amora itimo e Kenya ka to onge gima dhi mbele kata be onge ng'ama nyalo support, ng'ama nyalo nono nonro gi gimoro amora ma dhi timo. Generally weche mag wuoth ineno ka chal nade kawuono, especially ka koro ikruok ne nyithindo dok e skul. Ji loro kendo aneno ka weche mek wuoth, but sani to pod joluor nikech mandamano maluwore kod Tuesday. Every Tuesday nyaka waket mandamano nikech kumoro amora wang'e ni Kenya mzima pod ji oketo pachgi kuom mandamano ni tich ariyo ka tich ariyo mandamano nitie. Erokamano. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mano mana pach moko kuom jogo mantiere e stand bus ma Mwembe Tayari kae. Ka gitemo mana nyisowa kaka chenro mag wuoth chalo, to chutho gi sechegi ma timo ikruok ne loro mag skunde ma e seche ma kamagi endi stand bus ma Mwembe Tayari bedo ga modich ahinya ka jopuonjre dhi e miechgi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Aya, erokamano ahinya George Aoko, ilere yo makare. Jal mogikono ema weche mag wuoth gi wacho ni en mandamano gi Azimio, gi ODM, gi Ruto. Awuoro. Erokamano ahinya George Aoko, ibago twak e yo maber. Ang'e wawe imany weche mamoko mapod biro odiochieng'ni ma kawuono. Adong' gi thuolo mar dakika achiel kata ariyo kende to watieko, koro waduogo e studio kar ka mondo miang' watieki an ka kod Morino Kal kaachiel koda ka Moth. Ada miyo thuolo mondo miya weche magu mogik. Mokwongo ka en warang ikruok ne tam manyien. Safety kaachiel koda ka responsibility mag nyithindo gi kinde ma gintiere pacho. Nego bed ni itayo gi yo machal nade. Ang' achako kodi Richard Moth mondo mi ang' kono mari mogik kotenore bende kod gini ma watieko sani koro ka watieko. Erokamano Cleophas, wachna mogik en ni akwayo mondo jonyuol o support nyithindo. Term 3 is a very short term. Obed ne nyithindo madhi timo ginene final assessment maggi kata ma transit to other grades. En jipo mondo jonyuol wawuoth gi nyithindwa kanyakla. Wamigi every support mana kaka wacho mokalo. Nyathi ka nyathi nigi pok mare, ntiere mar gifted differently. Ka mag somo wajiwgi, mag sports and other talents bende jonyuol ojiwgi. In terms of safety, awacho ni kila mzazi wawajibika arita mar nyithindwa. Itima the much you can a level mi inyalo timo in terms of providing quality. Erokamano. Erokamano Nyamrino Kal mari mogik petieko. An mara maduong' adwago ne TSC erokamano nikech e puonjo kachacha oting'o ga TSC, to ting'o gi japuonj, to ting'o gi nyathi. Gisetemo makata be mani pesa ok giyudi bedo nade to gise make sure TSC has really made sure ni nyithindwa koro chopo e second term. To wakwayo ni mondo gimed press kabisa mondo mi allocation mamiyogi nyalo ndiko jopuonje, to nyithindo bende nyalo yudo resources e school kachacha. Gi press mondo mi otimre so that at the end of the day wantiere gi masomo bora. Takwayo kabisa ka Nyasaye okonyo Honorable Mbadi ma okawo the position ma koro sani waneno ni I don't know the word to use, but oket sinani mondo oneni Ministry of Education oyudo pesa. Nikech wan gima koro sani wadong' mwadwaro kwayo Kenya kae maduong' ne nyithindwa kaka jonyuol kata kaka stakeholders mag education en ni mondo skunde mantiere Kenya ka oyud pesa mondo misomo ma nyithindwa somo obed somo mar adiera, kik obed somo mar tugo. Koro sama itimo budget cut kata sama ifinya pesa ka gi kacha, to make sure ni pesa ni at least kata kifinyae to Ministry of Education ema mondo iterne gi pesa gi Ministry of Health. Jomoko gi nyalo werigo matin, lakini education ka chandowa kabisa. Ok wadwar ni nyithindwa litnwa ka nyithindwa are being taken for a ride. Yes. Erokamano Nyamrino Kal, jalony mag somo kaachiel koda ka Richard Moth kuom yudo thuolo mar twak kodwa e Ramogi TV. Channel mar mbaka romo kawuono nitie penjo mada penji kar kanyo, kata kamano nyakoro Mbujango oro ote ka
mato ang wadhi ga dhia dala koro ka waparo to kete chunywa wacho no yawre Cleophas Almile Centrolare kan Suba Kuria penj na jolony kadhi penjo gi sani ke sa oserumo wacho ni an gi nyathi ma ja form 2 okwero somo but is ever on top of the class ere kaka nakonye nyakora muge jwang nyathino ni sawa se mana ni inya bedo namba 1 ei jogo ma winjo somo e yo makare kari nya bedo namba 1 e class mantiere ji mamoko awe gi kanya kora muge jwang ero kamano kuom bedo koda wachak chendo nyaka sani makoro watieke ran ka kod Joyce Oduor kod Sharon Ng'ao gi jogo duto motayo mokelonwa twak kawuok e kaunti ya kanyo kod Joja Oko Philip Ochieng' Mwalimu erokamano gi lan gi duto kaunti re kiru machielo mano tayowa bende ka wakelo chenro mopogore opogore odiochieng' ma kawuono anto natayi e chenro nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokew nyaka Chisango waher somo kendo warakuru nyithindo e kinde ma giduogo ka koro giloro sikunde oriti masani.